Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en Duond Onagi. Mana kamano nyakuramga juang kamura mara mitira kautulu makende marwa chenro ma Duond Onagi mwakilo nikache wangjuno machunyo Onagi TV chenro mwakilo nikache chakre chengwok tich nyaka ticha beach kwa kilo kacha jotelo mopogre kendo kwa gombaka kaginyiso ni to piny luo chomo kanye chutho to wechogo mag siasa nyakuramga juang kagisane to wangi moluor Gabriel Ochieng mane en kacha MCA ma Kondele kendo jagoro karamana organizing secretary e badeno mar Kondele ward kaka jagoro no mar organizing secretary mari duond burano ma ODM wadago kode mbaka kendo konyiso ni to weche gomoto reka achiel kode ng'anyo mag jenzi makiny timore kiny kata mano dichieng makiny to chalo nade odhi nyiso ni to chung margi kaka kwethno ma ODM gin kanya gi siro ng'anyo no kose chalo ndaj kurongo jwang odhi nyiso ka bende lek mare mar chung kata taya Kondele ward bende pod jo Kondele bedo gi geno koso dhi lemuno mamalo kurongo jwang mketo mano Chuny Onagi TV luo Facebook pages mago Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV YouTube Chuny Onagi TV kachiel koda subscribe YouTube maroma Chuny Onagi TV tarik proko dangwen en cheng ticha deka dwe mara auchiel gagana rio kod proko da auchiel wagoro kamano maduong' ahinya ne obongo nyaka laga Nyasach polo gi piny mochiwo kinde machalo koda kamandie mondo machak warom kendo watwagi kama tai chenro ni en Steve James aka Nyakwa Nyaronye 1 wachako chenro ni yono machalo koda kamandie mheshimiwa. Yes, ndalo mang'eny Nyasaye orita to ok en ndalo mang'eny ahinya nikech an supporter kendo an ng'ano maluwo Duond Onagi TV pile ka pile kendo welo mibedo go ka afollow gi kaka interview gi kaka interview gi eka omiyo an achiel kumo kalal antie en wuodot an wuodot ero kamano maduong' ahinya ka thuolo makende mondo miye thuolo ni mose oganda jo Kondele kachiel kod oganda ma ODM ne to griyo nade. Ero kamano Onagi kamora mora muntie en chieng' maber mwagone Nyasaye ero kamano ni omiyo wa thuolo gi odiochieng' maber mondo wabede e boye to moloyo ne Onagi kamora mora muntie muwinjowa sana jo Kondele ward
Manyata, the Greater Manyata, and Kisumu Central at large, gi Kisumu County. Arwako u e budho makawuono, winjwa kendo winjwa maber gi gigo mwadhi wacho, to mwawacho maber ukaw mondo kom e ngimau. Erokamano. En dhi odiochieng' ma kiny dhi chopo kacha higa 2 bang' ka rowere matindo kata mana Gen Z nodhi e ng'anyo. Kiny bende chal machalo kata kamano dhi timore kiny. Erokamano Steve. Ng'anyo nitie pend chik. Kisomo pend chik mar Kenya kare 37 wacho ni oganda oyiene mondo ochokre, oyienegi ng'anyo, kendo oyienegi tero weche ma gidwaro momiyo ging'anyono kamonego bed ni giwinjore ni gitere. Emomiyo ka jomoko nitie madwa ng'anyo to ok watamgi, to wan sana kaka oganda Luo daher wacho ma kendo adwaro ni mondo dhi e rekod ni wan to waseng'anyo moromo. Ng'anyo makinyno wang'eyo ni deber ka jogo motelone ong'iyane ni to nyithindwa mane ohinyore kata manotho ndalogo te, nitie gima ma sirikal osetimo. Erokamano. Alani make gi kany Korombe Jwang', mane gi mwoda uwe kawuono ni to ng'anyo makiny odiochieng' makiny Korombe Jwang'. Inene nade? Ji odhi ong'any, Gen Z odhi ong'any, wadonje ng'anyo kose kik wadwa ng'any? Luwe Facebook pages magwa kae timiwa pachi ni to kisiro ng'anyo ang'o momiyo isire, to kok isire tang'o momiyo ok isire. Imiyowa pachi ni Korombe Jwang'. Wachako chenro nigi ngero mane joluo go ngero kacha ni apuoyo nindo to neno. Apuoyo nindo to neno. Manyiso ni apuoyo inyalo galo ni samonindo no kare ma en so awake. To adwa wacho ni kata wan onagi seche moko ng'ato nyaga ni wanindo to we are very awake and alive to gik matimore. To gige momiyo wadwa ni wanen mathoth kendo matut ni kuom ng'anyo mwasebede. Our doyen father mar demokrasia, the late Adonija Jaramogi Oginga, notemo ma. Wuode Agwambo mwenyewe Raila Amolo Odinga, Nyasaye oket chunye kama okwe, otimo magi te. Ma kanyo chopo koro to wacho ni ng'anyo gi ok wane kuma terowa, magi bet piny, magi bet, magi wuok gi gimiluongo ni 10-point agenda. The 10-point agenda nolose e wi ng'anyo gi jok mosehinyore e wi ng'anyo. Emomiyo jowa ne nyalo mana dhi e ng'anyo ka onge gimoro amora mosetim about winjruok marwa ma the 10-point agenda. To nya neno kanyo chopo nyoro ka gigo mane jakom dwaro Raila Amolo Odinga nye President Ruto nyotimo. Compensation of jok manyocho hinyore kata nyithiwa ma koro nyo hinyore ma koro idwaro giwacho ni gidhi timo raparno. To nyaka jowa mano hinyore from 2013 nitie kacha kendo na neno kogol list obedo sign. Emomiyo koro wapenjo to ng'anyo koro en marang'o. Nwa nyalo ng'eyo nikech ng'anyo mano wuok 2 years ago, Gen Z ne ng'anyo ni the finance bill was not properly done. President no winjogi kendo no recall the finance bill mono dhi molos gik mane gidwaro. Sani kane CS marwa mar omenda Mheshimiwa Mbadi ma en expert manyocho kel kacha e treasury nyo present budget. Te budget no jowa kata manye wacho ni budget no ng'eny nyo kodhi mo defend the budget at the assembly. Manyiso ni budget no was totally good kendo en workable budget. Koro nye ging'iyo another way maginyalo dhigi street kama nyo setamogi. Ich machane was about finance bill ne rach, sani koro finance bill ber, koro giyudo another name ni wadhi paro jowa motimre nade mano hinyore. Taparo ni commemoration kata paro jowa manyocho hinyore ka wadwa watime maber to wa organize a proper way
ma waluongo kata kanisa, kata ka en kanisa achiel mwawacho, or kata kwa wacho no kwadwa dhi kanisa makama, to waketo tent moro ei town, to waluongo jo kanisa, to wawacho ni wadwa ni walem ne chunje mane otimre nade, ohinyore. To ok ni wawuok ni wang'anyo kwa parogo. Kich tiend ng'anyo no to koro onge. Ka en remembrance, wadhi uru kamoro mwachokore, tilemo ne chunje go, to wawacho weche wakanyo. To ok ni wakawo nyithiwa kendo watimre nade, waketo endara. Mondo odhi otimre nade, ong'any. Gibiro dhi ng'anyo, to nyithindo moko kawo advantage, to chako ketho gik jowetegi, to ng'anyo dwaro ni sama ng'ato timo biashara ne kanyo, kik interfere gi biashara ne, weyago odhi mbele gi biashara ne, ibet imatima ng'anyo ni. To mae ma escalate ga ka nyithindo chako timo kamano, to jo arita kwe, ma en police, tijgi maduong' en rito mwandu japiny gi rito ngima japiny. Ok gibi neno mwandu japiny ka kethore, ok gibi neno ka ngima ng'ato be imayo, to giling'. Gibiro take action, to kanye ma iwinjo ga ni tho wuoke, kanye ma iwinjo ni nyathi moro tiende ogo bunde, kanye ma ibiro winjo ni jomoko bo hinyore. Emomiyo an kaka Gabriel Ochieng, ma en pioneer MCA Makondele Ward, kendo ma en organizing secretary mar bade ma Kisumu Central, not ward, Kisumu Central. Kisumu Central. Adwa wacho ni akwedo okang' mabor wach ng'anyo makiny, nikech okane tiende ng'anyo no. Jogo mano ng'anyo in kaka achiel kuom jotelo mag county ginene od bura mar Kisumu Central, bende nokawe pachi ka utemo nono jogo mano hinyruok kata lal? Sana na ginene mana se participate ng'anyo, mana participate mane wana Zaka San must to go, bang elections ben wang'anyo matin, nwang'anyo kodoro ratiro moro kanyo. To kanye mano kawe pacha, mar jo mano hinyore ma jo jenzigi, nwawacho ni sama iginene, sama idwaro mondo kaw pachwa ne jok manyo hinyore gi, nwawacho ni let them be included nikech gin jo piny, gin jo Kenya. Koro kik wawegi oko kata kwa ng'iyo jo machien. To wachakuru progressively jogo mano hinyore chon kwa biro nyaka watim magi. Taneno ka report cha otimo inclusive compensation nyaka nyithindo manyo hinyore nyocha. Nitiere jogo ma nie list mawuok Kondele meneno? List pok owuok, to ang'eyo ni through human rights mabade ma Kisumu no kwaji motim public participation. King'eyo jirani mano hinyore, king'eyo ng'ati mano hinyore kata mano tho, ter report, mane ji ne tero report margi kama ne jo human rights oluongo. Ne gibiro kata bo flyover ka, gibiro Kusao, ne gidhi nyaka Kisumu Grace Onyango Hall. Ma kuonde go ji notero nyinggi. List no to pok aneno, lakini nya neno the total number of people mabedo compensated a different cadres of compensation, jok manotho, jok manobedo maim, yani ng'ol. Flyover kanyo no wadhi kawo pach jo bunge man kacha, to ne ginyiso wan ni gin gikia jok mokawo ji kata jok mane kaka ne gifwenyo jok mano hinyore, giwacho ni pachgi nokokawo. Emomiyo awacho ni public participation is enshrined in constitution. To jowa mang'eny koluong public participation, to gitimre nade? Gibi. Mane momiyo gini noland moket nyaka the 4 newspapers ma waji somoga ahinya. Ma anto nadhi kendo adwa goyo erokamano, kendo agone erokamano nidhi makanye nikech nabiro ma flyover kanyo. To flyover kanye mano onge. Ne gitimo kendo ne giketo the banner mar human rights, kendo wago mana mos ni ng'ano mosetiyo matek mane neno ni gigo dhi maber, ne jaduong' Audi Ogada. Sani dende lit, wakwa Nyasaye mondo ochange mapiyo. Kendo en ng'ano matiyo gi a lot of transparency and accountability. Ananyalo paro mama chiel nochiel ga gi nodak tok KMTC ka Manyata, nochiele gi bunde ma bunde nogoye, ma Audi no mano watere gi jaoda mwatere e hospital. And anyalo paro ni nwatero nyingi nikech we participated in that. Nyaka nyithiwa moro nitie kuna lejo kacha,
nwatero nying-gi. Nikech kane giwinjo, ng'eny jok manohinyore manowinjo gini, nwanyi direct gi where to go to. Emomiyo public participation is so important. Jowa ene moko puuzaga gik moko maber ma important. Nikech kata kane gisewacho kamano, ne nitie kaka giluwo. Jobunge go, they are everywhere, kendo they are very well informed. Gino mawachore pesa manogol mar ng'anyo ni en ni sirikal notimo maber, lakini koro kaka idhi poge ne oganda, jomoko neno ni pesa ne nyalo lal. Kech nwadhi mwaluwo nyaka udi ogada, bende ne complain ni kata en jogo pok obiro mar penje ni to pesa ne dhi tim nade. Mowacho ni jok mabende onengo bed ni bedo compensated, ka en Kondele to Kondele nyalo kaw te, nikech tiagas nolungo wenge ji te. Koro bende owuoro kaka achiel kuom the human rights kata joked ne ratiro mar oganda ma Kisumu ka, bende jogo nokochopo ne kawe gi wuoro ni to kara gini itimo nade. Compensation, ing'eni ok inyal wacho ni idwa compensate ng'ato manok ohinyore. Maybe jomoko no, lakini sani kata kinyalo penje kumentie, nikech onge giminyalo timo about human rights e Kisumu ka koki consult jaduong' Ogude Ogada, nikech en gi the records. Ibi wacho maber ni pok ineno list no. List to pok aneno, to jok mane wadhi e public, jok mane giwacho ni mondo wang'i, ne giwacho ni king'e jirandi manotho, manonegi, kaw particulars ne rank kata jogi mondo ter particulars ne mondo giyogo o review. King'e ng'ama ne ochiel gi risasi mohinyo tiende kata ohinyo organs ne to pod ngima, take it to the human rights office. Hapa ni human rights, migawo ma human rights, gimomiyo iluongo gi human rights ni ok ginyal bedo gi mibadhi moro amora. Kwayo ma oganda moko wacho ni list ma bende kapok opog pesa no, to gigombo ng'eyo ni to mage ma idhi mi pesa no mondo list owuogi gi naked public. Aparo ni mano gidhi timo, nikech ogole agola kaka the number of people, gi pesa midhi migi. To before that, aparo ni gibro publish gigo. Flyover kachi bro ter list, any social place ma notime public participation about it, ibro ter list go mondo ji ong'e. Then from there, aparo ni eka gibro chako timo the payment, the compensation. Ng'anyo ni neno ka bende omiyo jogo matindo rowere kata jinsi bende gine serikal koso gionge serikal. Mane momiyo makaga gi wuoro, nikech aparo ni sama wa protest about something, next time ka the same thing uduogo, onego bed ni what take part kendo participate mang'eny. King'iyo the finance bill ma 2025-26 manye koro Honorable Mbadi Oley masani Zalobo sekale, nye Mbadi owuotho motimo public participation kuonde moro amora. Kanyo goyo mogik Jivanji Gardens, to kine face maluongo ni Gen Z, you'll just find a few of them there. To king'iyo jok moko tibo yudo ne they are of advanced age emodhi that public participation. Koro kawi gi wuoro nito kara jok mang'anyo ga madwaga no ng'any gi, to koluong gi mondo gibi giwach gigi to gidhi ga kanye. Noket nyaka public participation e Nairobi Auditorium mondo gidhi, nobody went. And Mbadi nobet kacha mawacho ni gini nwasegolo nu nyaka public mondo usom, mondo nyiswa ni clause makama wacho kama clause makama rach, goluru. Gigo te mano receive negi rectify. Mana ng'iyo kata debate bunge, nikech as a leader, mosebeda leader nyaka ibed informed. Abed piny, abedo glued e TV, aneno kaka wabunge yalo finance bill, nikech sama speakers leye kacha kori kete piny, imiyo chairman marane mondo timre nade winjane. To kanyi neno jogo ma begi go sirikal ma ntie sani, to kanye gichung' kagi wacho ni waneno ni mtumba obedo taxed mang'eny, to mae livelihood ma jopiny, udhi ketho ngima ma jopiny. To penje mana niya, nyiswa clause no mondo watim amendment. Koro sa kochopo kanyo to
koro onge okia clause no kwaya ngolo ni meyane ang'e kore kod wang'iyo to gini nomigi chon kaka wabunge mondo ging'i inibira bira ting'iyo ni semak ka en adhi lose wima nyotamogi manyi neno kochopo samo gik mitimo voting to jogo manye dhogi tek ng'eny gi nyo ok odhi e bunge moro bukre ni nyo okia odhi kanyo chik ma bunge ni kibedo absent samitimo crucial passing of a bill machal kamano ikwani kaka one of the participants who participate kanyo ging'eyo koro kanye dwa kwede tinyibira tiwacho kopenja as many as of the opinion say aye tiwacho aye kitamri tichung tiwacho nan to kata ata mondi dhi e record ni nyitamri to ma ok otimore nyok waneno katimre manyiso ni bill cha jogo nyong'iye to nyok oyudo mistake moro amora mantie manye nitie matin nyobedo amended. Nyiswa ni bill ni kani some ang'o mamori e bill mabende nosome 2026. Gima mora sana nyang'iyo gima biro korwa gini charity begins at home. Nyang'iyo gima biro korwa kanyang'iyo health sector nikech ok wanyal wacho ni udwa tiyo to ituo nyaka wabed a healthy nation. Kanyang'iyo health sector Kisumu nyomi pesa maber. It was about 13 point something billion. Ma idhi timgo wach cancer. Nitie cancer center e our referral hospital ka. Mapokuru onego tieke. Then nitie kidieny moko kaka Kisii nyomi pesa moro. Magidhi tieko referral mana wach cancer. Then nitie cancer awareness pesa manyo ketnigi kanyo. Momeno mane gimanye mora nikech nyegi miyo health priority kendo cancer awareness nyoketne pesa maber. Ngich mane gima sani nego japiny. Kidhi matin ni koketimni gine ma timni screening maber. Kato timni screening. Kiduogo tiwinjo ni in gi cancer. Giwacho ni all equipments madwarore dhi bede e osiptal kanyo. Mano gimanye mora kabisa. Mar ariyo gimanye mora ni taxes manye giwacho ni gidhi medo VAT 16%. Mara kia ni youth kendo kar youth employment kendo nye giketo pesa ma giwacho ni they'll make sure ni anything pertaining to youth nyaka ng'i kendo a lot of money nyoket kuno. Emomiyo gik kanye gimoro mako youth to mako health mago gik manye mora kabisa. To mano nyotimore. To kendo pesa nyang'iyo ni to gik ma president nye ringe i Nyanza ka kawacho to bang'e jowa wacho to kung'iye ka be gigo nitie. Nyadhi ang'iyo te ni pesi gik mano kuonde projects manyo dhi kite kidhi ka bonyo Kanyagwal fish fingerlings project nyaneno kokete pesa. Kanyi ng'iyo paya manyo dhi yao icho bondo imbo kocha nyaneno kokete pesa. Kich mage gik ma jowa moko keto gurumas ni gigio ena wacha. Koro nyanyo chang'iyo gigo. Nyang'iyo nyaka sani kanwa dhi ir president mane president romo gi leaders Kisumu. I was privileged to attend that meeting at State House. Gik president nonyisona magi kata koko kete budget to adwaro nu ket gik moko adek ma in governor gi jogu ma Kisumu udwano watimni. Nwakwae wach stadium Moi, nokwae market ariyo Kibuye gi Chirombero. Then nochako kwae jowa nokwayo mondo los ni jowa mag assembly kinyalo equip ni gi the assembly. All these three things aneno kanitie nikech stadium kacha Moi kang'iyo aneno kosechak lose. Chiro wa nonyiswa nwa yier chiro achiel between Kibuye gi Chirombero mane miloso. Emomiyo akwayo jowa whether en Kibuye nikech aneno ka it is their mark to be Kibuye. Nakwayo jowa ni ka sa ochopo ma pesa no donjo midwa tim implementation to sirikal mokwongo ma county olos a progressive movement minyalo ng'in to jowa kawuok kae samidwa los ka to gidhi kanye to kuma gidhieno be gimoro amora midwaro manyalo luongo kanyo chiro maber be it sanitation kar loso be mane mikwongo gago bolos ma proper
mondo ka gi move from point one, from A to B, wayudo ka gik moko nitie mag onge ywak. Mane gima kwayo jowa. Erokamano. Achiel kuom gino bende samoro ne oganda nyalo wuok kacha madhi mar ng'anyo en ni uchumi moidho mabende koro hinyo japiny ni. Steve, uchumi to idho ne kila ng'ato. To aparo ni party leader na jomoko ne nyalo mana maybe criticize mana kaka noloso nikech iloso ne kaka oloso. But the real thing mantie momiyo uchumi omedore en gima watiyogo ni fuel. Fuel kobedo tampered with kata gimoro odonjo mokethe matin, to everything escalates. Ngima nyaka bed matek. Ogunyo wacho maber ni gini ok en about president emoketo ngima obedo matek. The wars in Iraq and the war ma Russia gi Ukraine omiyo meli monego bed ni kelo gigo kata kuma, nikech kiyudo Ukraine kata kiyudo Iraq, gine jok ma main producers ma oil, to gine ma igoyo gi lweny. Koro mondo wayud commodities gi kata products gi en lweny. Koro nyaka watiete gi marwa, to kata sama gibiro, koro the effective cost mar kelo gi dhi malo, ma miyo gimoro amora timre nade idho. Emomiyo aparo ni our CS mar Treasury Mbadi nyowacho ni they are going to see how it is. Taparo ni gisetemo as a government. Gisetemo matek mondo gineni the commodities ma japiny nyocha ywago, nikech ing'eni the commodities ma bedo taxable omiyo kata budget idho, kata ngima idho, gin gik ma japiny tiyogo pile. Obed chumbi, obed kibirit, obed mafuta tano, kata fuel motiyogo mtoka. Mage gik ma kobedo so taxed to hinyo japiny. To jowa ineno kosetemo sama fuel medore seche moko matin to giduoke mondo giregulate kik hiny japiny. Taparo ni after the implementation of the budget masogoro nyosekete lwedo, aparo ni things will just be okay. Erokamano maduong' ahinya. Achiel kuom gino mabende inyalo medo nwa kacha en wechego mag empowerment mag ojende kata mana yudo tich. Iyudo ka wechego mag njore ng'eny kabisa nikech tich onge ne ojende. Giwuok oko gidhi e ndara. Gima ng'eyo ni kila ng'ato ok nyal ndiki. Steve, one thing ma as a leader I believe on, I believe on skilled empowerment, skilled employment. Manyiso ni onego bed ni wan kaka jo county ma TVETs ni under us, onego bed ni wan loso those TVETs to a good standard. Sani aneno ka Rotary dhi maber, NITA kacha be dhi maber. To our village polytechnics gi onego bed ni watimre nade, wa empower. Ang'o miya nyisi about skill. Adwaro ni nyithindwa wawe wach ni ondike office. Let's go enroll as a plumber, enroll as an electrician, as a mason. Magi tije manitie mapile ma en ok obi rumo. Kinyi gedo, idhi dwaro plumber, idhi dwaro electrician, idhi dwaro mason. Magi tije manitie e outside world ka. Kendo gin tije mangi pesa gino market. Koro wakwayo ni wan kaka sirikal, wakwayo jowa ni pesa mang'eny ka an oyiera kaka MCA. And I want to say ni tij MCA ok wach na dhi loso ndara. Ok inyal loso ndara. Tiji en kelo paro, kata rieko, kata bill manyalo dhi konyo japiny. Kwa wacho ni wadwaro ni all our TVETs obed equipped, our village polytechnics obed equipped, to gibedo equipped kaka wadwaro, to wafollow a budget. To mane gima dhi konyo rate mar unemployment. Nikech kacha ibro yudo ni nyathi otieko skul e class moro drop mana skul nikech nok onyal. To kitere village polytechnic iyudo ko ber e weche gedo, iyudo ko mako weche stima gi piyo piyo. To kanyo kitere mobedo train, to kiny oyawa duka ne moro kanyo matin, oro odhi kaka sani affordable houses gi ng'eny, otergi kucha to gichako gedo. The little moyudo obro wacho ni ayawe duka na mar
electronic aket weche bulb ang'o ki ng'ato biro nyiepo oketo ng'ato kanyo gine osemandiko ng'ato en ote dhi mbele gi tije. The same to plumber, oyawo gike mar plumbing kanyo to botimo plumbing e gine negi osemana employ gucho ng'ato, mana is employment. Let us send ourselves, yani Kiswahili wacho nyithindo jenzizi gima ti wacho tujitume, onego gijituma sana gijituma to jogo ma nyalo mo qualify be man tir gi tich manya yudore kanyalo yudore to well and good, but let us empower them through making our TVETs workable. Mane gima nyalo wacho gi sana. Mane en jalup jatend ker machon Rigathi Gachagua nano kogolo kacha wach ni kotemo kwayo jenzi kata rowere matindo mondo kik dhi ndara kiny. Steve, ing'eni iwacho ni ka thuol kai to gimoro amora mineno machal thuol ti koro iluoro aluora. Ing'eni owetewa ma Central pok ne ging'eyo ga gimiluongo ni ng'anyo. Kendo wan kano wang'anyo ga to giwinjo ka giluongo wa all sorts of names. Watu wa kung'oa reli, watu wana maendeleo, watu wa sijui nini. To nwanyiso gini wan ok wang'any nikech president, nwang'anyo nikech jakom manotelonwa ne neno gaps manitie sirikal. To wabe ka nwang'iyo gi to nwaneno there were gaps. To mage gik manotemo rectify. Sani gibe gineno nikech ndalo cha they were in power. Gibedo blinded gi power koro nok gine. Sani gin they are outside power. Koro gineno the impacts gi results mang'anyo manyotimre e Central. Donge nyegi wacho ga ni kwa ng'anyo wakwalo ji duke wamayo jowa gima nyotimre Central kata Nyeri ka supermarket over a non-businessman odhi mokwal baki wang'. Gichako gi wang'o ndechni to mago ndechni mane ka wan wawang'o to giwacho nono wafuo. Emomiyo kane gineno ni ng'anyo moro biro to gineno ka nyithindgi ka gin gi ng'anyo in a different way mar hinyo jogi. Nyegi wacho ni they cannot temo kendo. Mane momeno kone wacho ni wan onge ng'anyo. Nikech jogi ma good businessmen, the tycoons of Kisumu, of Kiamba, Central, owacho ni gini bwana, gini dhi hinyowa. Our economy osedok piny, osedrop nikech ng'anyo ariyo mosetimrego. Let us stop it. Nyo winjo mano. Mane momiyo abe akwayo nyithiwa ka joka emoneno ni ng'anyo no onge gima konyogi. Koro wan to wadwa donje ng'anyo nanyo. Ang' momiyo wadwa ng'anyo on their behalf. Wan wase ng'anyo moromo. Weya jok madwa ng'anyo korgi konyo ong'anyo. To Kisumbwa ka sana Kisumu gi Kondele ma the heartbeat of politics ma Nyanza. Gich kama kata sani kana biro neno ka jowanyo chokre flyover kendo gi ng'anyo ka gidhi town ni wan ok wadwar ng'anyo e town waka, wadwaro kwe. Nikech jok minye neno mana ochokre kanyogo mage jok mane ng'anyo ga ka pile. To ka gine magisewacho ni giol, why should we ng'anyo? Ang'o mi wadwa ng'anyo? Wadwaro ni ndeche wa obede ma proper kaka nitie. Wadwaro ni jo biashara odhi mbele gi biashara kik kethre. To moloyo wamiye wuodwa momi tich mar arita kwe, Daktari Raymond Omolo, tich mayot e Nyanza waka, mondo kik wang'any ni en koro ni ong'iyo ng'anyo e town maduong' ma Nairobi to chako biro ng'iyo Kisumu nikech Kisumu ming'iyo go e thermometer ipimo go piny kaka chalo ni Kisumu to dhi nade. Wakwedo ni jogo matemo dhiro vijende wa ni kinyo ng'anyo. Kindly wami PS Raymond Omolo thuolo mar curb other unrest gi other demonstrations in other places. Lakini Nyanza waka wamiye thuolo ma kwe makende. Kik wayud tho moro amora, kik waketho biashara jomoko, kik wawang' ndara nikech gigo wasetimo moromo to kwane outcome. Erokamano. Ma samoro nyiso ni Rigathi Gachagua dwa dok ne William Ruto mondo miyo osire mar kwedo ng'anyo kech kaka nenore to nongo benene mano wacho ni ji odhi to ene wacho ni ji kik dhi.
Mano chal ka gima siro tend William Ruto. Okanyal loso on his behalf. Gima ng'eyo ni weche mosewacho. Ineno sirikal ni or politics en ga about interest. Ka interest ni nyalo bedo fulfilled kamoro. Tidhi mana kuma interest ni nitie. To an gima ng'eyo ni okete piny gi jogi matimo ohala madongo manyocha odhi asara koneno ng'anyo ariyo manyocha gitimono. Munyise ni gini ok dhi timore kodwa maber. Nairobi ng'eny gi matimo biashara, Nyeri gi be gintie Kiambu, koro gik gi ok nyal timore nikech ng'anyo go osehinyogi. Kendo jogi man gi loan mang'eny koro ok nyal repay their loan nikech ka anytime duong' ng'anyo mane gima timore. Koro mane gima ng'eyo, lakini ken gi interest mar ng'eni ng'ato be nyalo dhira gimoro mondo oyud another handshake. To gikia ni handshake mane jakom keloga, they were handshakes mane gin progressive kendo ne gin man gi a lot of honor gi truth in them. Ok gin moko mani kila. Erokamano, wadadhi yo matin kang waduogo to wadhi mondo mi nyisno waja piny to bende mheshimiwa Gabi odok e lemono mar Kondele MCA. Kose iweyo to kiweyo to idhi nyiso ja piny to koro piny ochomo kanye. Kano ka piny ochomo kanye koro Mgajwang' kete mana Chuny Nagi TV wadhi yweyo matin mondo mheshimiwa modhe pi kacha kang waduogo to mar ariyo wadhi chako kachiel kod somo ote magi nyakoro Mgajwang' med kete Chuny Nagi TV waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waburo wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi.
mana kamano nyakuramga juang madugo kendo telo mar ariyo mar dundo nagi ma wan kande kaachiel kod moluor mheshimiwa Gabriel Ochieng ma en kacha MCA mokwongo mar Kondele Ward nyakuramga juang kendo ilongo ni kendo organizing secretary mar Kisumu Central mangima nyakuramga juang wadago kod mbaka konyisowa ni to chalo nade mokwongo idok. Erokamano Steve. Mae penjo ma jo Kondele mang'eny osepenja. To kok Kondele kata to jogo mantie mong'eya kendo mong'eyo type of my leadership osepenjo moko mawuok e kaunti ma Kisumu. Ng'e ni kapok na owuok 2017 nabedo MCA ma Kondele, the first pioneer MCA. Then for 2 years abedo nyaka speaker ma assembly. To ndalo manan speaker no nawuotho e kaunti mzima and mano nomiyo ji ong'eya. Koro anytime kata karomo achopo town to yudo ka osiepe mok jo Kondele jiwa ni bwana in a leader ma Nyasaye nowala dier. Wadwaro ni dog Kondele mondo ibed jatend Kondele. Anyisogi ni at the right time abro neno. To the urge mar jopiny osebedo too much. Gimomiyo koro aneno ni an ing'e ni adak ei Manyata. Kaka noyiera pok adarga. Wadhi e yiero madong' anana ei Manyata kanyo madake. Koro yuda yot. Kendo yudo ka wazee ma Kondele nyalo make a delegation to gibiro gilima ot. Gipenja ni to wadwa ng'eyo way forward about Kondele. To donga penjo gi to donga neno ka jomoko nitie ma dwa chung'. To giwacho ni wan kaka jo Kondele waseneno jok madwaro chung'. To kwane the quality of leadership man chiwo ka ginyalo chope. Koro abe nyanyisogi ni we wane miendgi kaka gimiel kochopo sa wabro neno. Koro the urge has been so fast nikech koro siasa be koro osemako mach. Ang'eni kochopo mbele kato koro ji osechaka campaign motegno. Koro ase consult, asebet gi jowa, asego buche matindo. Kendo wadwa nyiso jo Kondele Ward. Nyocha andiko negi e Facebook. Ka koro giketa kaka andiko ngero moro. Ni kineno ka koth ogoyo kwach. Ni koth mogoyo kwach ok ruch madoado mantie kuom kwachego. Koth ogoyago lakini madoado go to pod nitie. Manyiso ni antiere kendo in August I'm going to give them the way forward about my political stand. Emomiyo girita the big announcement in August. I'm going to give my political stand. To anyisgi ni let them be ready. Ni wadhi chako kuma nwawe as a leader ma Kondele. Nitiere oganda moko ina ya pinji ma bende jo Kondele kata mana jo piny bende wacho ni Minodi bende dwa chung'. Mano nitie. Kendo ing'eni odwa jo siasa. Kata my firstborn nikech wan jo siasa osebedo interest gi siasa. Koro wago mbaka mang'eny mag siasa. To we've come to an agreement because I'm the head of the house. Gi my madam. In fact, Kano Chako, Kondele nowacho ni they want a woman leadership. And I said, let us see how we are going on this journey. She started it and she was getting support. Then Ochopo kama
owacho ni no, an ng'eni we are also Christians, staunch Christians. Owacho ni let me submit under you. Adwaro weyo mondo ibed leader nikech ka ji obiro to loso positively about all of us, but they urge us to give them one person. Koro it is Madam who said, as the head of the house, I'm not going to compete with you. If people are interested in you, let me put my ambitions down. I'll support you. So the right time is coming. Why just 1 month ahead. Ma ideologies mari gi madam chalre. Koro weni. We are dongeni as partners. All things kwatimo, the consents, we have to approve them on the table. Koro kanaya ode, I would back her very well. And now it's not a new thing. Obro back and she's been backing. Inda ki support. Don't moment you see all this through what they agree. Ni katamdezu mano chakoni. I said it is good. Let us just try. We were born leaders. Let us push for it. Mheshimiwa amewacho ni idhi golo mana idhi nyiso jopiny pach mana dwe mar 8. To ginyisgi sani. Ang'o manitiere? Let me just be. Ingeni jasiasa nyalo the all round, but the one thing masewacho en ni anepap. Inepap. Koro dwe mar 8 launch. Anepap. So those people who thought Nigi they had a field day, they have to go back and strategize again. Ma inepap nikech jopiny dwari ok ni nikech dwaro. No. The call by the people of Kondele emomiya chung. Ok nikech in. Ok nikech ma nyiso ni ok idhi tiyo na jo Kondele nikech in ok idwar. Ingeni jopiny dwari according kaka ni se lead them. Ok nyal dwari ka ni tiyo ji marach. Mano koro gidwaro ni ang'. Ma en gi chuny mar tiyo negi. Kendo ging'eyo ni an gi chuny mar tiyo negi. Kata sani moka ne office. Puda kagi consult and other things atiyo negi. Kendo ibiro neno ka lweta chopo kuonde moko. Mheshimiwa, achiel kuom jogo mochung' madwaro komno ma Kondele en Sospito Bungu Wich. Ma bende osebodo ka manyo kura kone gi kone. Imbe koro sani wuok idwaro kacha komno mar MC. Nino ka jopiny ni kodi nade? Kata ineno ka competition no nitiere kodi kindi kode kose gi jok ma bende laro kom? Gima ng'eyo ga ni e siasa, I'll always go as the best rated and a winner. Okanya miyo ng'ato liwe nikech aseneno siasa mogoyo. Ng'eni ng'ato kantie koyaw dance floor to ng'ato achiel omiel mang'eny. Koro ng'eni ji ng'eni ong'e miel moingo jomoko. To ka new entrance chako miel, tiji ng'ani to ng'e miel. Takini an ng'e ni jogo ng'e mienda. Gini to mani ka donjo ni to ging'e ni kago steps 2 to miel donje wang'. Koro adwa wachone ni it is not about ni an asekawo gini. It is about fair competition. To ng'e maber ni ka donje pap to is already a loser. Last time kano an kandi ne un gi rifraf matin ma bende ne wacho ni nodonjo nyaka ne en lweny achiel 2 3. Gie sani ujok ma bende koro dak Kondele mana e ward achiel. Bende uneno kama nyalo kelo pogruok e kind fans maru kosere kaka uneno ni kuyo bedie e siasa maru ma Kondele? An ng'eni adwa duoki cheni an adak e Manyata wuonu. Bungu odak Manyata bi. Eneno dwaro kon. To anta ja Manyata ma gitiendo. Bungu nodak Nyawita kokoreko biro Manyata. Notimo mabiashara Manyata na shule kacha. To dhi dak ne to dak Manyata bi. To adwa nyiso wacho ni ichung'na no. Nwanyalo bedo gi differences. Manodonyo nyaka on personal level nikech type of policy mogo odwaro en ni en onego bed ni ochung' Kondele, not any other person.
to kila ng'ato nigi right mare mar chung'. Ma en kibet a new entrant, kata sani mineno ka landoni, nyaka ang' iwinje kowuok gi mare kamoro. To an a seasoned politician, an gi enough shock absorbers mag ayany mag anything. Kisiasa kidonjo to nyaka expect ayanje go ang'ang'o. But adwa wacho gimoro ni siasa ni be nyawinjo ka jakom ma party oburo gingo wacho ni kan wantie aspirants meeting Royal Swiss ni wan kata kwa chung to kik iyany nyawadwa tielo ahinya nikech ayany no nyalo miyo gik moko ok dhi maber. Koro adwa kwani let us do fair politics ma onge ayany, just siem gima kawacho ga ni siem gik mane setimo. And I can tell you ni an kan wani assembly kena nyisi ni one was serve only for 4 years. 8-9 months moro no mama mbele kama nokwatieko. So we served 4 years. And in these 4 years, wadonjo kawakia budget niloso nang'o. For 2 good years, wabedo inducted. 2 years, watimo vetting mar CECs. The 3rd year, koro kati chako. 4th years, campaign so chako. Tado wacho ni nitie gik man wawe in place. And I'm so happy. Ni kidhi Kondele Ward, the things manadwaro manaketo even in my budget, most of them have been implemented by my predecessor, Honorable Swaga. And I'm so happy nikech they were my ideologies. And somebody saw them wise to Timrenane. The KISIP 2 matimre sani in Kondele Ward. Mae gimano watimo in 2015 kwa Naivasha. Kwa kwayo kajo wacho ni tang' momiyo waneno KISIP 1 was implemented in Nyalenda A and part of B and Ubunga. Maneno ka lam gi choche gi floodlights oketi. It was not done in Kondele Ward. So the jogo ne paro ni Kondele is some place, is not a slum. Then kan wa the meeting, I explained to them mobiro mwadhi round manuket programs go. Makori nyalo sani nyaneno ka ndichni maglam bentie Kondele. Koro dhiang'o nyuala kwadha ng'ata, and we appreciate ni wachake waneno the fruits. To gigo te makata ng'ato nyalo siemo ni aloso kama aloso boda shades ang'o. In our first term, I am the person manokelo motion mobedo signed ni walos ne jo boda shades nikech it is a big industry in Kisumu. Kidhine kiwuothi bro neno shades built by Kisumu County 2013-2017. Wane mano wachako gigi. So ng'ato kogero shade mane just ginene. It's just a duplicate. Gigi mano wasetimo and they are in law. Tij siasa, tij MCA and oversight and legislation and representation. Mondo miyo kaw komno mar Kondele, chama ma ODM nyaka play role maduong'. Adwaro nyiso jopiny kendo gi a lot of confidence ni chama mar ODM dhi bedo stronger in 2027 than before. Ana aseng'eyo Jaluo, ang'e pattern ma Jaluo timo. Jaluo still believe ni Raila spirit is hovering over ODM. In gadiri ne dhido tiko ma ODM. Aja ODM. Koro kane organizing secretary mar ODM e bade ma Kisumu Central. To ane be ma a organize ngeni sani jakomwa ma en Honorable Adui. Olaro kom moro Kisumu East. So mostly gik ma watimo Central sani o delegate nwa an gi deputy ne. Manyiso ni chama ma Kisumu Central ringo ka wantie starring no. Emomiyo okanyal wacho ni kawuona support Jaoda e ticket makama to abaja ODM. ODM nigi good structures, good policies. Constitution nentie. Constitution ma chama mar ODM wacho ni
you cannot purport to support another candidate ge chama moro tiwacho ni ja ODM, mano ke ja ODM. Chala kaka ini nyalo wacho ni koro ilemo in any Pentecostal church, to iwacho ni kata ilemi PAG, to kochopo sasao tidwa ni dhi chamo Catholic. Bishop Bongiti ilemo kakanye kose ine bad Catholic makanye ne anan ja PAG taneno to mano be donjo adier ok nyal donjo. Emomiyo ana ja ODM, I support all those candidates muchungi ODM te. Otike yudo jokondele dwa ng'e ni to bende idhi ka otiko kwa chung kendo ni jakom marwa ma party leader wanyose wacho ni ODM nomination dhi bedo ma fair and square. Ka gidhi bedo fair and square, ging'e jok modhi chungo ng'e maber na ja ODM mating kata kibro chak team vetting mani ibe ja ODM ang'o to ging'e maber ni anta ja ODM mano chako chon kane nyalo ng'i criteria mokwongo go to ging'e ni number 1 tasekawo kanyo kinyang'i to ibe ja chama mayie to ging'e ni mano ka en checklist number 1 asetimre na asekalo. Kisumu Central isiro ng'wech MP man ma bende kore no dikawe gisani okanya wacho to gisani nyocha wacho eliel moro and it is on record na wacho ni I'll give support to Mheshimiwa Swaga. And I had my reasons by saying Kagan. Nani one thing for my support to be maintained more very strong, you have to come back to our people Makondele. Wangeni wanjo Kondele, we already achiel and we support you for that. Mano kochuno ni wachuno kila ng'ato. That is me and my family. And I was also giving direction to Yokmane Penja Liel Kanyo. Most you have, as a politician, have followers. To followers ni oknyal lui blindly kuginge kumede. Koro nyakimigi direction, and I told them, for me, it is here. Manyathi home, wadongo kwane eneka. To kapono dwaro gimoro mamalu, okanya timra nade? Okanya tame. Mine is to jiwe and support him. That is it. Gimora mora kata kentelo kata kuwadu more madwaro gimoro. Mine is Swaga. For now, he's my candidate. What do you mean for now? I think you see in this politics. One day, I'm a Christian. I always stand my word. Mana kaponien moweyo. Okaponien moweyo. Governor. Governor, I don't have a candidate. Kikawachi. Anyalo mana mi political analysis kidwaro. Miwane matin. Mana ni to governor king'iyo gisani kaka pinyere munga kinyawacho ni okay. Kinyi timu yiero. Gisani ko timu yiero. The person I said the ground masetimo my analysis everywhere in the county. Nyocha ntie liel moro Nyakach. Nyocha alien moro Inyando. Asebet West. Giseme. To ko tim ni kinyi timu yiero gisani. To Mheshimiwa Oron nyalo kawo gino gokinyi. Mano analysis mara. Ang'o makete mbele? Is in touch with the people. Is approachable. Is flexible. And oja chama mutegno. Magi manyalo wacho. Erokamano kwa tieko. Mano not lessening other candidates. They are also there. But gisani to Mheshimiwa Oron nyalo kawe. Yeah. Kisumu County ni kaka jatelo mabende nochako kacha kaka MCAs mokwongo. Mino ka county ma Kisumu ni bodhi maber, ben kama ber, kosan kama nade? Mokwongo kacha ni wacho ni arita kwe okobedo maber nikech youth oko mitich. Oko mitich.
anyalo wacho, even if I do rating, chakre wawuogi, Kisumu, part of health osetimo maber. Other departments, Kisumu as a whole, pok otimo maber. Kaka nowe. Nango. And this one I can say, it is because of the type of leaders motimre nade mwayiero. If you're supposed to represent a person, your people, represent them well. If you're supposed to do oversight, ni gini rach, gini ber, do that oversight. Sani, you don't need 90% of techni wa mantie town. Ok ti. Talking the mode of operation or mode operandi ma jogi tiyogo, ni they are using dark areas mondo gi attack jowa. To kidhi kuondego iboyudo ni the high mast floodlights manoketi matiyo gi stima to timre nade ong'adi Kenya Power ong'ado nikech Kisumu pok otimre nade ochulo bills. To gigi nyalo mana timre ka we have a strong assembly maketo the governor and the CECs on check. To ka yes people, then things will not go well. That's why adwani kata kadoke assembly being ni adok kang'eyo ni roles mage monego bed na play as a member of county assembly. I should not go to bed with any executive member. Mond jo kondele bi winj maber mond gik jotimore. I have to represent them well. The transparency and accountability. To all this, the integrity mari. Kise chako ni cham pesa, ngeni gigi nera ne, ki cham pesa kuom ngani, kinyi lu ngani. Manyiso ni kata ya assembly kucha. Kitimo voting, inyalo nyiewi mok imedhi mi us kata jo kondele. Manyiso ni jo assembly wero kwaya. Ngeni gi, in fact, the whole percentage, many money is inclusive. Even Ibo watching to Daka, I say watch the whole assembly. Even if my madam is in the assembly, the whole assembly. Madam, the whole choir. The money I use to bigger pay. One thing that nyalo exonerate you from this assembly is to talk your mind. Katober katorach, let it go to the Hansard record. Ne wacho kama. Erokamano nikech sanya kuom gajwang' akaw thuolo makin magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV. Dundo jaluo kamano watwa kaachiel kod moluor Gabriel Ochieng ma en kacha MCA ma Kondele Ward kendo organizing secretary mar ODM badeno ma Kisumu Central. Erokamano kuom ote magi kande, erokamano kuom kete mana e chuny ma chuny Onagi TV kaachiel kod joma bende ni toka Marakandi wan kande kaachiel kod Felix Omondi ma otimo matek mondo mechino chop kama ora mara mantie kuom gajwang' kaachiel kod Morino Ure achiel kod bende Medusa machendo luongo ni Nelson Mandela Okore wuod Ofonyo Jerusalem dala maler. Kapok watieko to adhi kawo thuolo makende mondo achaka mi pono ni kachagi wach ma bende dinyis oganda. Erokamano Jonagi, an akwayou sana rowere nyithindwa ni wabeduru joma ohero kwe. Kwe no ema gero piny. Piny maonge kwe, onge gimoro amora manyalo timore kaka maendeleo. Akwayo ni wami president tich mayot mar miyo ni kwakelo kwe to gigo modwaro notimnwa nyalo timre mana kaka osekete budget. Kendo adwa goyo erokamano ne budget chair Tandi Meli presenting budget to the treasury maber molobi maber kunyiso jowa ni wang'iuru gik maricho manyalo bede budget ni wagol gik manyalo hinyo japiny nye gitimo. Agone erokamano, agone mbadi erokamano. The budget is so high, so heavy, the highest in the history of Kenya. To nyo wacho no kete and it is going to be workable. So Chakre Odonja Senenoka, he's done some good work and we believe in him as an expert, not the deliver. To mogi kinwa me
jatendwa ma president osemiyo teko e docket ma very sensitive ma security. Katibu PS Raymond Omolo mondo wamiye yot sama jomoko wacho ni ng'anyo dwa timore, to the Nyanza wan wabedu kwarito kwe kendo wadhi mbele gi biashara wa mondo kik watim gimoro amora marach manyalo miyo gik moselosi kata dongruok mantie okethre. Biashara wadwa nodhi mbele kaka kare, wadwa ni kata ka police nitie, let them protect the properties of our people, let them protect the lives of our people. Ng'ano mok biro mabro biro ma timo mang'anyo moken peaceably, to let the law take its course. Takwayo jo watem nyalo tigo, let us not go on the road note mewa pesa momatini wadhi ng'anyo. Let us get out of the streets, let's continue with our normal business. Kendo Nyasaye biro gwedhowa. Otherwise, let us support, akwanwa support my party leader in ODM, Oburu Oginga, and let us also support President Ruto. Mondo otiek gige. Ngeni nya manadhe on offshop mama monyo maora kwacho ni ka Nyasaye nochwe ji ing'eyo wang' gin ariyo, umbe oketo ni acheto keto kunda ariyo, iti be ariyo, thuno be nitie ariyo, in gi ginene ariyo ka to pe bana koro gigi wawene aweya mondo tiek tutam kech en gi good ken gi that vision ne kako kete maber gi manifesto necha, then he'll leave Kenya in a good place. Hero kama koro mga juwang huyu ni Nyasaye nochwe Uganda gi gik moko ariyo. David Okamano Dave jawacho ni Agwero kamano maduong' na chuno na TV awinji maler ka an Busia Malaba Boda. Hero kamano maduong' koro mga juwang ko kamano mane tai chenro ni enan Steve James aka Nyakwar Nyarinyo wan giro makawuono nene apuoyo nindo to neno. Ritu masane. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.